Machiegni kendo nyakwarom Gajwang' chenro en oimore wadhi mbele gi weche manyien. Jodak masango mayudre e ward ma East Kamagambo e sub-county Marongo yuago rach mar apaya matudo skund primar masango nyaka Maram, apaya ma giwacho ni sani ok kalre. Giwacho ni rach mar apano osethiro chenro mag wuoth, ohala, thieth kod mamoko. Giseyo jotend siasa ma giwacho ni oserem chopo singo mane gigolo ni gidhi loso apano kod mamoko e gwenge Marongo kaka yor kelo resruok ne jopiny kendo ting'o malo yuto margi. Jowadwa kata kaka ting' nyanya gi fulu ka biro go chiro kotamore. Jotelo miluongo ni honorable Abuor to gi Messi miwa Abuor to gi honorable Ochila yako. Yeu konyowa. Waloko kwa wero kwa Arongo to kaka wating' misigo onge. Nyo waiko wuok tich maiti no weno maiti gari no weno maiti Maram. Maiti ne ka yuwo ting'o maiti no gore piny mong'ielore ma wachak wakawo waduoko mane sanduku. Mine manyuol miyo no konyore nwa kaeri ma nyathi otho. Nyathi onyuol mogore pi. Adieri. Nyathi no gore pi ma nyathi omodho pi ma nyathi otho. Adieri. Nyoka no nyuolo ru. Konywa uru. Abuor kanwa tero, abuor kanwa daraja no alimo go monde wa. Ndara rach makata gimoro adilo daraja onge. Onge. Koro sani maiti no kelka. Maiti no gore pi. Madieri modhi maiti dala kama ito timo pijo gemi anyo waninda chwara chalo ka ken Abuor serikali. Kamano. Uru jagresa ni koro ne uru ka ken dala chalo na ne jotelo mane watero wawinjo matek. Ana tiyo yuto na yudore ga piko wagongwari. To kaka nyalo ting'o kata customer onge wakwami pipile. Nyathi akwamo go e dot. Nekech yo rach makata koka nyathi dhi sikul to ng'awa nyathi odhiambo tatero kinyi tich badi tich. Jatend migao mar pur kod pith Mutahi Kagwe olando lokruoge marariye sekta mar pur kahawa madhi yawo chirni mag pinje maoko mondo mi jopur oyud chudo makare mag keyo magi. Kolose kaunti ma Nyeri, Mutahi okoni nengo mag kahawa biro bedo makare ka oyawo ayanga chumbu mar kahawa ne chirni maoko. Kagwe olero ni lokruogego ting'o chope